Mana ni mondo ahul tije madongo ma Nyasaye biro timo. Nikech e piny jomotho ok parie Nyasaye. To mana ng'ama ngima mangima ema nopake Nyasaye. Ere kaka in iyie tho kapok iyudo gima Nyasaye nowacho? Iyie tho nade? Ere kaka inyalo yie tho kapok oger dala cha? Ere kaka inyalo yie tho ka nyithindo gi pok obet kaka idwarogi? Ka Simeon oneno gima ne Nyasaye osingone e hekalu wuod Yala, to ndiko wacho nowacho e kitabu mar Luka ni Nyasaye koro we jatichni oa kod kwe nikech wang'a oseneno warruok. Amen. Nitie gima ok onego itho kapok ineno. Ah, yes. Nitie. We yie ni gik maricho go onego bed e dalani. Nitie gik monego iwe kikedo godo migol oko. Ka en kong'o to iweye kitieke. Ah, Yesu opake. Amen. Itieke miwach niya, in alung'i chuth e dhoda ok ichak ibedi. Kaka tieki sani mionge kuom nyathina. Onge nyakwara kata kotha kata gunda machako madhi nyaka chieng'. Onge mamalo ya Yesu. Ka en njaga timuke chuth. Kaba. Makati winjo nolawo nyathi moro ni dwa madhe e sikul ikoni ok ibi nyalo. Dalana ka nakweri ni ok idonj. Nakweri ni ok idonj e dala. Natami ni dhorangaya ka ok ibedi. Kiriw dalana ka ibedi. Ok ibi bedo. Kata obed jachien. Gimoro amora miwinjo ka rachni mitieko chuth ok iyiene ni chako duogo. Makati iwinjo mana uma to we chandori bed mos. Nyasaye nitie. Nikech Nyasaye rito weche mane uwacho ko. Ok oja miriambo. Akoro we wawuoye kaka ng'ato nyalo kalo. Owacho nokang' namba achiel. Weche mane wawuoye ka irito gi gi yie. Joma nowuok oko e yie ok oyudogi. We wanon kar yie kanyo e kitap Jo-Hibrania. Wabiro duogo e yie mang'ongo mane orito dichuo miluongo ni Kaleb ma wuod Jefune mane wang'e oneno gimoro mane ochako wuotho gi Nyasaye hik 40 to gowo ka en gi higa 85 kapod chunye ler pod otek pod onyalo lawo pod onyalo kawo odagi ni kata hika koro gik 85 pod okawe mapok ayudo amen aduoko to Joshua to Nyasaye kono ni seti iti to piny maduong' pod odong' iweyo kama ng'ongo ka ok ikawo itho marach ka nyithindi manyiri pok okel dhok gi kaka ne iwacho pok ineno ka ochni odonjo dalani gi geche itho kapok ineno gik mane isingo ni biro chamo ot mane onego ininde inindo kapok itho eh, kapok idonjo jachien otami okombe mane onego ibede itho ka ok ibete nikech iticho iwe lweny ka sa podi amen to Caleb wuod Jefune to obiro ir Caleb obiro ir Joshua ka en gi lwar to koni osiepna par ndalo cha ka wadong' kodi ji ariyo ka wan waduogo ripot maber to jomoko to duoko wach marach to weche mane wawacho kodi mane waneno kodi ka wan gi Nyasachwa par wechego Nyasaye oserita ndalo cha nyaka kawuono to tekona ne en ne an gi teko ka an ja higa 40 to kawuono asedak higa 45 kendo ma hika koro romo 85 Kamano. to awinjo kapod an gi teko machalo gi teko mane an godo chon teko ni noyud kanye mano teko mar yie mirito godo gik moko amen wadhi e jo-Hibrania ing'e ni yie ma wawuoye ni seche moko kasomo kitap jo-Hibrania ka tayudo kapogo yie tieng' didek nitiere primary faith yie mar chakruok ma ng'ato en odonjo to luongo Yesu Kristo war chunya jaricho to yie ni kotuo to chango to yie ni koro gik modwaro Nyasaye nyalo biro timo Kor ka wan gi yie machielo ma ka koro ng'ato oseyie ni a kare Nyasaye ber en yie mineno godo ber mar Nyasaye mikwano godo kaka Nyasaye ber ni kaka Nyasaye nochanga cha ang'e onyalo timo na mabe kata ka tuoni ochako duogo Nyasaye nyalo gole nikech Nyasaye nochanga. Kor ka nitiere yie ma koro iywayo godo gima ne onge e dala joka ng'ato miwacho ni gini ne onge e dalawa to Nyasaye mowara nyaka kel gini mondo obedi. dhi. Kor ka wan gi yie namba adek en emotek. Yie minene masira to ng'ato ok lokre. Yie ma gik moko maricho timore maketo chunyi mondo iwach ni Nyasaye onge tidagi ni Nyasaye nitie. Yie ma gimoro timre kodi ni en to en gima idhi ng'eyo ni Nyasaye to ne owacho ni gino ok onego bedi to timo mien otamore ni ok owuogi to in be timo mien ikoni kata otimo mien to an be pod awacho ni Nyasaye to gik Nyasaye to nitie. Amen. Amen. Wadonjo e kitabu mar Jo-Hibrania 11. Wachak anena ka pok wabiro e Jo-Hibrania 11, wakwong waom gi wach mondiki e kitabu mar Jo-Rumi. Wachakie kitabu mar Jo-Rumi, wadhi e Jo-Rumi nogono ang'wen wes matindo 16. Ae to waduogi e Jo-Hibrania 11. Jorumi ang'wen wes 16 wacho niya nyakwar Wala. Gimomiyo yie nyaka bedie Eh, en ni mondo gik moko duto oyud kuom ng'wono kendo mondo singruok obed gi teko ni koth Ibrahim duto, yes. ni joma nyithinde kuom chik kod joma nyithinde kuom yie bende. Nikech kaka nondiki niya, aseketi wuon ogendini mang'eny. Ibrahim en wuon en wuon Wagige giga gi kanyo ni gimomiyo yie nyaka bedi en ni mondo ang'owa gik moko duto oyud nono kuom ng'uono. Mae mamiyo kapo nono ni tiend ng'ato ogwenyore kod wuotho e yie to nyisore ni gik mane onego oyud kuom ng'uono ok obi yudo. Amen. Amen. Yie en bedo gadiera e chuny kuom gima wakiyo, en bedo maonge kiawa kuom gik ma ok wane. Mano e yie. Kendo kata jachien odagi to mano e ang'owa? Mano e yie. En bedo gadiera e chuny kuom gima ikiyo. Bedo maonge kiawa kuom gima ng'ato ok ne kod wang'e. Gino nitie. Kendo kata jachien omondo e dalani gokinyi mokweri ni to weche mane owachi kieregi koni gino nitie. En tie. Amen. Amen. Fweny en mar ndalo moketne kata obudho kata odeko rita rita ok noriwre. Amina. Kaka naseyie ok aloki, ok awil, ok awach wach machielo, be ok ang'i gimachielo manitie. Gimobiro machielo be ok adew. Wach mayie kuome en gima ne wawinjore gi Nyasaye nikech gima nowacho onyalo timo bende. Amen. Amen. Sama wawuoyo e yie, ondikie kitabu mar Jorumi nogo, e kitabu mar Jo-Korintho, okoni ok wang'i gik mineno, to wang'iyo gik ma ok ne. Ibetie dala tiwacho gik ma ji ok ne, momiyo inyalo kwani ni chalo janeko. Iwacho gima ji ok ne, gima ji ok pok oneno, gima ji neno ka bor kodi. In aina ni iwuoyo tiwacho gima ji neno ni bor kodi, gima ineno ni ok nyal bedo machiegni gi dhorangayi tiyie ni gino nitie. Ok ibi tho ka ok iyudo gima nineno. Kata weche mage mobiro e kor yo, yie ayieya. Amen. Amen. Yesu dwa dhi chango nyar Jairo. To koro yo ka giseyiere gi Jairo ni gidhi, jasigu obiro. Jasigu wachonegi niya, we chando japuonj. Nyari osetho. Weya aweya Yesu odhiyo. Onge tiende mondo ichandri kode. Ndiko wacho niya, Yesu kong'iye to kone niya, kik iluor. Yie ayieya. Gik ma wayudo nyaka wayud gi yie. Awadhi e Jo-Hibrania 11 ne wang'e kama sekuot nowacho niya. Yie en bedo gi adiera e chuny kuom gima ikiyo, kendo en bedo maonge kiawa kuom gik ma ok ne. Kamano. Ji machon noyudo puoch nikech yie mane gin go. Wes 24. Wacho kuom yie ka Musa nosedoko ng'ama duong' Nodagi. nodagi mondo kik oluonge ni wuod nyar Farao. Odagi. Odagi adaga ni ok luonga ni wuod nyar Farao. Amen. Amen. Yie idonge. Yie idonge. Agone Yesu erokamano. Yie dongo. Yie dongo ma ng'ato odagi ni ok chak luonga. Gi nying mane iluongago. Yie ema dongo. Yie dongo mogik e kiwango ma ng'ato nyalo dagi gimoro. Muma wacho ni kuom yie ka Musa odongo mobedo ng'ama duong' to dagi ni ok chak luonga ni wuod nyar Farao. Amen. Asom wadhiyo. Idagi ni ok luongi ni ng'a. Idagi ni ok chak luongi ni ng'awa. Nyoro ne wawacho ni Nyasaye nodagi ni Israel ok chak luongi na Jwang'. Idagi ni ok luongi ni ng'awa kendo. Nying mane midagi? Odagi ni ok chak luonge ni wuod nyar Farao. Nodwaro identity mare. Adwaro raticha mar kama na ae. Dhakoni be nonyuola koso nokwanya. To ka nokwanya, nokwanya koyuda kanye. Nokwanya kowita nikech jododwa nochun gi thagruok mar nego nyithindgi. Ok chak luonga ni nyar, ni wuon. Ok chak luonga ni an wuod nyar Farao. Som wadhi. Noyiero ni mondo osande kod oganda Nyasaye. To yiero ni mondo osande goganda Nyasaye. Amen. Amen. Oyie ni kata neno chandruok to gima nafwenyo mane ofwenyore na cha tarito. Kamano. In pok ineno ka ng'ato ogomo ma jomoko mane rito gi yie ogomo. Miyud ka ng'ato owinjo weche mang'eny ma ji ng'ado ne rieko. Mowe wuotho gi Nyasaye kendo owe geno Nyasaye kende. Sama igeno Nyasaye no iwe ni jochiende to lit. Sama ineno iwuoyo no iwe ni wasiki to lit. Ne wawacho ni gima ineno no nie lwet wasigu. Joma en gi lwetego be ok oyie ni dhi kawe mayom. Sama idware to gimbe gibayi gi kite. Kidwaro gino to gimbe gigolo kokgi oko. Gima idwa kawono gimbe gikechie gikoni mano margi. To Muma wacho ni wakawe gi yie. Hallelujah. Amen. Yie. Aya, wadhiyo jalweny. Kar bedo gi mor mar richo marumo bang' ndalo matin. Wadhi adhiya. Nokwano ni achaye miyudo nikech Mesia nigi mwandu moloyo moko mag Misri. Wadhiyo. Nikech notego wang'e kuom pokne. Ka ng'ato dwaro ni mondo gigie gima Nyasaye wang'e. Amen. Amen. Adier ka wang'i golo kuom gima ne Nyasaye kata gima ne Nyasaye dwarine to nyaka iyud ka wiyi owil gi yo monego iluw. Teg wang'i kuom gima Nyasaye nowacho. Nyasaye ne wachona kama. Aonge gi kiawa, ok aloki, ok awir. Ariti Nyasaye. Hallelujah. Amen. Osiepwa biro biro kata mach e liel. Ratego biro biro kata ei mach. Weluor. Weluor we ringo. Jateko biro biro kata ei mach. Kata majno liel, ruoth biro biro. Nyasaye ema jaum dho jowuoyo. Nyasaye ema jagol wich kuot. Obiro biro. Biro biro kata mach e liel. Obiro biro kata wasigu thiano. Obiro biro kata gi wuoyo marach. Obiro biro ma kata giting'o wigi tega tega wang'i kuom pokni. Wach ni Nyasaye ne wawuoyo. Kendo an gima mora sani tego wang'i kuom wachno. Ng'ama otego wang'e omako wach mondik e kitabu mar Saburi. Amen. Amen. 140, 119, wes matindo 49. El kanyo jalweny. Ng'ama otego wang'e omako wachno. 119 matindo 49 wacho niya. Par wach mane iwacho ni jatichni. Par wach mane iwachona. Nyasaye par wach. Ka anie dala Kaleb wuod Owuor. Niwuoyo koda Nyasaye kiketo mapiny. Par wach mane iwacho koda. Amina. Amen. Nyasaye par wach mane iwachona. Mano lembi. Mano lembi kata gik moko budho. Par wach mane iwacho koda. Mano. Be iparo weche ma Nyasaye osewacho kodi e dho jonabi? Par wach mane iwacho dalana. Nikech Nyasaye nyalo koro wach moro dalani. Bang' kosekoro wachno to iti maduong' otugore. Mine ka weche olokore mipar ni Nyasaye wacho olokore. Par wach mane iwachona. Nyasaye kabedo piny e dala ng'ane. Niwuoyo koda e dho jotichni. Magi e weche mane iwacho koda. Par wachno. Amina. Nowari kendo dong' kanyo mondo ipar ne Nyasaye weche mosewacho. Ok mondo iywag odayo, ok mondo iwach ni Nyasaye onge. Ok mondo ilokri mondo ikwer ni Nyasaye kare ok nitie. Kar ideko ok itim. Apako Yesu ja Nazareth. Par wach mane iwachona. Amen. Hey, Nikech isemiya geno. nikech wachno nokelo wach namba di. Geno. Namba achiel, nayie ka Nyasaye owuoyo koda ni gima iwacho en adiera. To gima koro idhi rit godo wechegi iluongo nang'owa? Geno. Geno ema miyo ng'ato survive. Geno ema miyo inindo kech to ok itho. Iyie ni kiny ichiemo kiny. Kamano. Geno ema miyo ionge gi gimoro kawuono to in aina tie. Erokamano. Ionge gi gimoro sani to in mana tie. Ng'ato loyi gi gimoro to in mana tie. Iwacho ni adhi gino kiny nabedo. Geno ema miyo piny ru to pod iyie ayie ni gicha nitie. Ka yie wuotho nono to onge geno. Ng'ato ni nyaka gore piny. Geno ema miyo ng'ato survive. Amina. Geno ema miyo ng'ato survive. Geno ema piny ru godo gokinyi. Tiwinjo ka chunyi oyie. Kata ok iyudo gima imadho, tikona biro chiemo. Geno ema miyo in gi lweti nono, tiyie nabiro dak. Anyalo mana bedo mangima. Geno. Geno ema miyo sani wan gi jomobedo ka to kata pesa onge go kata siling e lwete to yie ni nyathino to kiny odhi e sikul mandi oduoko nyathi. Geno. Amen. Geno ok en gima nineno gi wang'. Geno bet kuom gima onge. Geno bet kuom gima pok one. To chunyi gi iye to iyie ni gino nitie. Hallelujah. Ket awacho ni gima rito yie en geno. Ka yie obedo kende to geno onge to luoro nitie. Ng'ato nyalo luor matetni. Geno ema bet ei chuny ng'ato gi iye. Koni weche gigo nomiya geno. Ka geno na orumo to nawinjo ka weche ni omiya geno. Kamano. Koni kata tuo chalo kama to ang'e ni abiro chungo malo. Nyasaye ne miya ng'wono nachaka aa malo e pien kama nende ni nachaka wuotho. Kata gik kama koro ji wuoyo kama, ageno Nyasaye ni niduogi. Nyalo wuoyo ka nyithindo kere. King'iyo moro tineno kobaro koni, king'iyo moro tineno kobaro koni. Koni nawinjo wachni mana yie. Iwinjo Nyasaye, wachni osemiya geno. Nyithinda mane jachien oketho, mano nene wang'a kokethore. Ageno Ruoth ibiro chokona. Aonge gi kiawa kata gichalo kama. To sama ripot obiro ni midendo ni wach, ning'e ni nyathini mang'ani ochako timo kama. Kata ripot odonjo ning'e ni ochako kethore gi chuore. Koni natego nasewuoyo kodi. Niwuoyo koda mana yie. Ni koth ng'ama tin ok nojwang'. Omiyo nyithinda go aseyie ni biro chokogi. An akia kama adhiambo nyathina nitie. Gima ang'eyo jateko. Ibiro choke kama entie miduoke ode. Nikech wach mane iwachona ema nomiya geno kuom weche E kor yo inyalo rad gi gik moko. E kor yo lwenje nyalo medore. Achaya nyalo medore ka ji nie kor yo kirito gima Nyasaye nowacho. Agone Ruoth erokamano. Achaya nyalo medore. Wich kuot nyalo biro. Inyalo neno ka gik moko lokore atar. Mine ka gik moko kowuok kaka nyocha parogi. Wan gi joma sama girito Nyasaye e sama lwenje medore negi. Ma jachien koro kodonjo kuom dichwo modhi omedo dhako. Mimuko godo weche ma nosewacho. Bed abeda jachir. Amina. Yie yie awe luor. Nikech geno nitie. Som ndikono watieki. Mae hoch ma an go e sandna. To wach ma an godo ma hoya en gima Nyasaye nowacho. Ema hoya. Kata ka chunya dwa dhi mabor. Amina. Nyasaye hoya. Oparona weche mane osewacho koda. Koni ndalo moro kabedo piny Nyasaye niwuoyo koda kama. Ang'eyo ni weche mane iwacho gin adiera ibiro timogi. Mae hoch ma an go e sandna. Amen. Mae hoch ma an godo e sandna. Mae hoch ma an go. Hoch ma an godo e sandna en wecheni mane iwacho koda. Kaka niwuoyo koda ema hoya. Kabedo piny to awinjo ka chunya hore kaparo weche mane iwacho koda. Kaparo gik misetimo e dalana, kaparo kaka isewuoyo koda gi jonabi, kaparo weche misewacho koda, Nyasaye mae wacho mano. Ariti. Osiepwa moro nower. Okono Nyasaye ni donge an ka, pod ariti. Donge an ka? Bed kama Nyasaye noketie manirite. Donge an ka pok aloko. Kaka nayie ni biro timo, Nyasaye pok aloko. Pok aloko, pod ayie ni kaka ne wawacho kodi e kaka ibiro timo. Eh, omera gimirito nigi pek machalo nade? Gimirito nigi pek machalo nade? Jomoko wuoyo awuoya mondo igol geno miduog geno kama geno nolale. Kik iwe ni en tich mayom. Donge Orpa noneno kotek e dala jo-Elimelek moringo? Koni ok anyal twera gi dichwo motho, we adhi akaw mangima. Moweyo Ruth ma Ruth odong' gachaya koting'o dhako ma wiye olokore moneno tho, ma tho owilo wiye. Dhako ma nobiro gi chwore to chwore othone, to nyithinde ariyo be ochako thone, modong' gi mond yawuoyi ariyo ma bende pod onge gi nyithindo. Ka piny ochwade e kuma ne giringo ni gidhi yude kwe, ma gineno ka lweny oloyogi, ma dhakono dok dalagi ka en gi wich kuot. Ma dagi manowar. Eh? Naomi manowar manong'eyo Nyasach Israel owuoyo kod chi wuode. Okoni doguru udhi uchodi. Doguru udhi uchodi kendo ulam nyiseche mag gweng'. An lweny oloya we war. We adog ir jowa mondo adhi atho dalawa. Amina. Amen. To Ruth ma nyar jo-Moab ma koni dhakoni nowar. To gima timo dhakoni lwenye moloye. To an ok awe dawa. Dalani be ok wawe ni podho. Lwenye moloyo dawa, lwenye moloye, lwenye molawe momaye nyithinde. Gik ma koro dhakoni wacho kodwa ne ok onyal wuoye kodwa ka noware. Ne oora ni mondo adhi achodi, adhi amany dichwo kendo adog ir nyiseche mag gweng'wa. Magi mane ok onyal wacho koware. Naomi olawo. To an ok anyal weyo nikech nasedonjo dalani. Apako Yesu. Dala motwere no tininde kech onge chiemo. Kod ang'eyo ni Naomi olal. Eh, ne gilal emomiyo owuoyo kama. An ok anyal lal nikech olal. We aweya wadogo kode. Bethlehem Juda kure madhiye kodi. Okone ni ne. Ing'e ni ji eki osegombo dok ir nyisechegi kendo dhi manyo dichwo. Idhi tweri koda nang'o? An ok anyal yudo ng'ato manyalo tera manyuol go dichwo. Okone ne we chuna. We chuna. We chuna ne okone. We chuna. We chuna. We chuna ni wapogre. Weya wuoth kodi nyaka kuma ne wanego wadhiye. Weya. Ne Naomi, adwa na wuo kodi. Ang'e ni nowari tilal. To an kik ichuna mondo wapogre kodi. Number one, Nyasachi nobed Nyasacha. Amen. Jou biro bedo joga. Kendo ineno kama ithoe, kanyo ema adhi duogi. Kendo ne, Nyasaye mondo otimna kamano ka gimoro pogowa kodi. Amen. Amen. Wang'e ok ne kech. Ka gichopo Bethlehem Juda, gimichamo onge. Ruth ema neno nonego odhi omany chiemo. Kech Naomi to duogo ka wiye owilore. En olal. En geno ni orumo. Weche mane en godo olal te nikech nyithinde otho. Koni an aserumo. Tema penji. Dine Ruth winj duond Naomi modog odhi ochodi to odhi olal nyiseche mag gweng'gi mane oore cha. Ng'ama dine onyuolo bende. Amen. Amen. E kor yo lwenje nitie manyalo wito ng'ato. Naomi be ne ma dhako man gi yie. To kik iwe ni ne ok owinjo Nyasach Israel, Nyasaye man gi teko. Nowinjo awinja Nyasaye to lweny. Nogoyo dhakoni ma dhakoni oneno norum. Amina. Be wang'i nyalo neno kama gimoro nitie ma kata lweny oselwere molwere molwere molwere. Be ineno ka yath moseng'adi pod nyalo loth. Ne, yath mong'adi no pod nyalo loth. Ayubu wuoyo. Jatich Nyasaye moro wuoyo gi Ayubu. To kendo Ayubu be wacho, okona neno ka geno ni kowinjo pi. To notimore e dala Naomi. Dhako mane oseneno ka yath ong'adi. Elimelek ma chuore ogore piny. Kilion gi Malon otho. To nyithindo be gionge go. Mon be ne ginyuomo. To ne Orpa to winjo duond dagi moringo. To Ruth to dagi. Kech gimilawo ok ilokrine. mon gi odonjo e dalani nokwongo puonjgi Nyasach Israel kaka ilamo. Koni wan kata wabiro wadak e piny Moab ka to wan jolam Nyasaye. Kamano. Walamo Nyasaye mar polo. Wan ok walam Nyasaye machalo gi nyisecheu milamo ka gi. Wan walamo Nyasach polo. Puonjre uru mondo ung'e Nyasachwa kaka ilamo. Mane gidonje. Kamano. Ruth nodonjo Nyasaye no gi chunye te. Moyie ni Nyasaye nitie. To ang' gidhi kucho koro gichopo e piny Bethlehem Juda. Kech owuok onge gima ichamo. Ruth ema nowuok malo gokapu. Kone wadhi adwar e puothe mag ji. Dhi amany ka nitiere gima anyalo yudo mondo waduog wacham gi dawa. Dawa geno rumo ne en ok one kamoro. E kama nowuok manodhi fune cham. Ogore e puodho mar Boaz. Apako Yesu. Hallelujah. Ogore e puoth Boaz. Mano wuod Perez. To giyudo cham to duogo go. To kago gik odhiambo. To dichuo nonene ka en e puodho to penjo ni to manga. Machalo wedewa. To koni an. E chi wuod Naomi manyocha oduogo godo. Dalawa to lweny ogoyo mogik kamano mak mana wan gi Naomi madawa. Waduogo ji ariyo. Eh, nadagi ni ok awe nikech anene kaka ochamo. Apako Yesu. Owacho ne ni in dhako mogwedhi. Miyeuru cham kik uchame. Kik utame ni kik uyud gimoro. Miyeuru gik modwaro. Miyago dhako nodok dala koting'ore. Naomi oyudo chiemo jala ng'ama olalo nogo. Ng'ama olal ma ok ne gimoro amora. Mano owito yie. Ng'ama nowito yie maneno ni dalane oserumo mowito dalane. Ma en lweny mosegoye oneno ni mago eko miyo weche ma Nyasaye nowacho Nyasaye jamiriambo. Lweny ogoye ma wiye owilore. Olal. Japiny. Ma kaneno ka lweny oduogo to koni Nyasaye koro onge. Nyasaye ok nitie. To ang' Naomi oneno ka dhako noduogo koting'ore. To koni Ruth nyathina. To kar iduogo kikelo chiemo. To koni minwa bed mos. Nabayo machopo e puoth ng'ato miluongo ni Boaz. To koni ni winjo mano yuorwa. Amina. Mano yuorwa. Mano nyathiwa ma odwa ka. Kaka owuoyo kodi no, abiro puonji gik monego itim. Koro ka chuny Naomi chako duogo. Kamano. Eh, chunye chako duogo. Kech ng'ama olal en ing'e ni miene miduoke go e yo. Miene miduoke go e yo kotame ni weche mowacho go ok winji. Ng'e ni ng'ama olal nyalo duni ma in ilal kae. Oketo weche mang'eny mag Kiswahili mathoth. Mag gini ok nyalre iyo hapana. Hii hapana, kikelo mani ok nyalre, nineno ma ok nyalre. In ikia gigi ne wachako chon. Wan wasewuotho gi gigi ti waneno gi. Wang'e lwenje gi kaka chalo ok ibi nyalo. En gi weche mang'eny mag discouragement. Dhakono nodagi winjo. Hallelujah. Amen. Koni nitiere kaka wabiro golo dalani. To golo. Oneno gima ne dhako no ok ne. Muma wacho ni Musa nodhil ka ng'ama oneno Nyasaye makne. Ng'ama dwaro Nyasaye migowo godo chalo ng'ama odhil. Ka ok idhil ok ibi kalo. Idhil ma kata gik moko goyi kata gik moko bayi. Kech kik iwe ni ji to biro wuoyoni maber. Nyaka joma owar weteni. Amina. Amen. Nyaka joma owar weteni nitie mabiro wachoni marach moloyo. Moloyo. Kech gin ema nilemo kodgi, gin ema inindo kodgi e got. Gin ema in kodgi, gin ema ichiemo kodgi. Jogi ema uchokrugo, jogi ema biro e chokruok kodi. Jogi ema winjo kichung' e chokruok titimo neno ni jowadwa konyauru lamo Nyasaye. Jogi biro goyi marach moloyo. Amen. Amen. Jogi biro goyi. To kanye midware ng'ama odhi. Yes. Kech weche ma gigoyi godo go dwaro mana gima iluongo ni dhi. Kiketo ni chunyi liet ibiro lawo. Kiketo ni in chunyi liet ma wach ka wach miwinji idwa nono tiende maber. Eh, pimna uru kaka nobet. Nochakore nang'o? An ing'e ni nyinga ok wuoye. Pimna uru kaka ne wuoyo. Nowacho nang'o? Wach ka wach miwinji gombo ni dhi penjo. In item penjo wa chieng' moro nonegi kuro. Kuma idhi penje wach. Ka ok penje wach. Amen. Kite mag weche malit magoyigo, mago gik midhile. Yes. Kikal idhi adhiya. Hallelujah. Iko wacho ni jogi nowacho ni wadhi wago Daudi gi kidi. Wagoye gi kidi. To Daudi otegore kuom Nyasache. Kone waling' aling'a. Nateko ka in kodwa. Ibiro muomo kodwa, ibiro miyo wakaw piny. Mane wasiko dagi ni ok wabi kawo. Wabiro kawo. Ibiro miyo waduoko gik mane wawuok ni walal. Lwenje nitie miradogo e kor yo, johera. Agone Nyasaye erokamano. Jowetewa moko lwenje osegoyo malit. Mineno gik motimore negi madongo ma jomoko wacho ni yawa, an ok anyal twera e gima chalo kama. Jomoko gik moko osebiro moketo piny ni podho. Jomoko oseromo gi gik mane ok gipar ni ginyalo yudo. Ka giwuotho ka gichomo kuma Nyasaye ne dwa terogi. Yes. Amen. Amen. Koro kata Joseph momera cha ok nobaro monindo e jela. Ok nobaro kode modhi onindo e jela. Mosande mogik e point ma kata nochung' malo nodwa explain ne ji ni ok an ka nikech ajaricho. Onge ng'ama nyalo winjo. Onge ng'ama nyalo chiko ite ma nyalo winjo ni kamogike ma en e jela. Odhiye nikech ok en jaricho. Onge omera we tugo kodwa. Ing'e mane dwa mako chi wuode dwa timo godo richo gi thuon ok nojuki donge nanga nobedo evidence mane odong' e lwedo. Ere kaka dang' iriambi ni ne ok itimo richo? In in jaricho. To an emolero ni ok ojaricho to kama ogike, ogike kama ok onyal explain ngimane ma ng'ato winji. Amen. We chandori lero ne ji. Ling mos, Nyasaye biro prove negi. Ni in ng'ama nade. Nyasaye biro miyo dhogi ma giwuoyo godo no. Wechegi ma giwachogo Nyasaye biro loro dhogi. We chandori lero ne ji, ok gibi winji. Kata itemo timo neno maler. Miket ni wach ni ne chal kama, ok gibi winji. Nikech gin gi evidence mar nanga. Dang giwinji nade to gin gi evidence mar nanga momaki. Ma dhako cha bi oting'e lwete wacho ni ma e ranyisi. Manyiso ni jali jaricho. To in e jela nikech wach. Oh, hallelujah. Wating' bat ne Yesu. We chanduri lero negi. Amen. Bed abeda mos ikoni time will tell. Ka sa oromo, Nyasaye biro nyisogi. Nikech Nyasaye piano kawacho ne Isaya. Okoni ka sa ogik kare to an Jehova abiro timo. Abiro miyo wachno timore. Biro miyo wachno timore ka sa oromo. Yes. Haleluya. Ne gima wago ka wadhi rito. Hey. Wadhi rite kod timore. Nikech asingo kendo awacho kachungo ka ni Nyasaye to ok nolewo. Amen. Nyasaye to ok nolewo mak otimo gima wadewo. Mak mana ikri. Ikri ni lwenje to wadhi kawo. Yes. Weche mobiro be wadhi kawo. Ineno kaka iyie nadhi kawo. Miwinjo kiikori ni dhi kawo. Ikri ni lwenje ba adhi kawo. An gima mitna gi Nyasaye. Ni Nyasaye ok mi ng'ato gimoro ka ok okwongo okete. Ok onyal miyi gimoro ka ok okwongo oketi e test. Nyasaye kechiwo gik moko Millicent nyaka okwongo oketgi e test. Ma ji kuong kale mach. Eka Nyasaye keloni gimoro. Kendo an amor gi Nyasaye. Som kitabu mar Petro ng'at Nyasaye. Aparo ni wadong' gi dakika matin mondo atieki. Bende osemana romo. Aneno mana koseromo. Wael kitabu mar Petro mondo watieki. Aparo ni nikech wachako klas wani modeko. Kitabu mar Petro wasomo anena Petro mokwongo. Achiel wachakie wes matindo auchiel. Wacho niya, Moruru kuom wachno, kata ka onego bed ni kuom kinde matin koroni, temruok mayore yore osechandou. Mano bet mondo ong'e ong'ego adiera mar yie ma nengone tek ngang'. Yesu pake. Amen. Muma wacho ni moruru kuom wachno. Ae chokruok ka in gi mor kuom gima wang'i oseneno ma Nyasaye dhi timo. Ae ka in gi mor. To kata kobedo ni kuom ndalo moko chandruok mayore yore bironi. Amen. Amen. Ng'e maler ni mano bet mondo ong'e godo adiera mar yie mari. Yie miwachono. Hallelujah. Jowadwa, ere loch mane ok okel gi remo? Loch mane mane okaw mane oyud mayom mane ok okel gi remo? Nyon piny. Nyona nyona piny. We luor. We luor. Joma dhi e lweny ni gin joma oseikore mong'wenyo dendgi. Makuni an ready. Gimoro amora mabiro no an ready mak mana ni gima dware ma nyaka giki. Kama dware ma nyaka donje, kama dwa kawe ma nyaka giki. Okoni mano bet mondo ng'ego adiera mar yie maru ma nengone chalo nade? Som. Mano bet mondo ong'ego adiera mar yieu Ehe. ma nengone tek ngang' moloyo dhahabu marumo, Kamano. kata obedo ni itemogo gi mach. Koro apenji. Priska. Ka dhahabu emitemo kod mach to etoru. Ah, etoru. Titeme gi mach. Yie ni be ing'e nengone kaka romo. Yie mari be ing'e nengone. En inyalo teme gi mach. Ka dhahabu emitemo gi mach Hallelujah. to en gima rumo. To yie ma nengone tek madwa ting'o dala mane nie chuodho. Hey. Mang'aw malo e rangach malo ma ji nen ka dalano ni malo. Yieno to onego chwake ne ang'o? Hallelujah. Yesu opaki. We tugo nikech inyuolo nyithindo matho ok bi neg apoya. Joma ok tho e ajali e ndara. Kamano. Eh. Ne, wuod owuor. Onge report ni omowa ni nyathi moro tho e university wadhi. Onge. Wadagi. Wadagi. Amen. Jachien obed gi gigene kumobet. Yie wa nengone tek. Magi orito ma kata in ka. To orite ma kata en Nairobi to kunge ndara. Kone Nyasaye in kodgi. Kata en e ndege. Amina. Kata oidho ndege monego wang'. To ndege no wang' koselore iye. Amina. Kata oidho gari monego gore piny. Gari nogore koselore. Amina. Wating'o yie ma nengone tek. Magero mier manowe kopodho. Kamano. Yieno inyalo chwakne mach. Weluoro lweny. Kosewari weluoro lweny. Tema ji biro go. Weluoro gik ma iromogo. Weluoro gik mineno. Weluoro gik ma ji wacho. Yie ni Nyasaye nitie. Koni gima nowacho koda nyaka otim. Koni moruru kuom wachono. Kata obedo ni onego une temruok mayore yore. Mak mana ni wachno obet mondo ong'e gadiera mar yie maru. Ma nengone tek moloyo dhahabu marumo. Kata obedo ni temogo gi mach. Yieuru ayieya wachno. Yes. Yie mogik kare. Riembo luoro. Amina. Yie mogik. Ok wanabed ka waluoro ndalo te. Ok wanawuoth ka wakulo wiwa ne wasikwa ndalo te. Yie ne Nyasaye nitie kodu. Aneno jateko ka nitiere kod kanisa. Ka wawuotho to ruoth ni kodwa. Kuonde ma wakale Nyasaye ni kodwa. Okenge duto te ma wagoyo Nyasaye ni kodwa. Ka Nyasaye ni kodwa, apako Yesu. Ng'ama nyalo bedo jasikwa en ng'a? Paulo wuoyo wacho ni to ka Jehova ni kodwa, ere ng'ama nyalo bedo jasikwa? Nyasaye mane ok oweyo kata wuode to nochiwe nikech wan waduto. En owe nade mak ochiwonwa gik moko duto gi Yesu manomiyowa. Aneno ka wan gi Yesu to wan gi tiket mar donjo kamoro amora mana ka ng'ato ok ong'eyo. Hallelujah. Amen. Amen. Ah, jateko erokamano. Aseyie ni weche te mabiro romogo abiro kalo. Nyocha wacho wach moro ni rangi ji duto te manokalo e lweny mondo ine duong' ma gia godo malo bang' ka gisekalo mondo ing'i ane ka duong' ma gin godo chal gi mane gin godo chien. Onge gima biro chori e klas machielo mak mana lwenje miromogo Amen. ema biro keti mondo ibedi e klas moro. Agone Nyasaye erokamano. Amen. Ka waloso chokruok dalawa higa 2020 naneno duong' mar Nyasaye moro mobiro morwenya. Awacho ni Nyasaye mae e gima jachien ne dwa natho kapok agiki. Magi e gik ma Satan ne dwa natho kapok anene dalawa. Agone Nyasaye erokamano. Weluoro gik mabiro ni. Lweny ok obiro mondo onegi. Weche miromogo ok obiro mondo otieki. Gibiro mondo gichori e klas machielo. Nitiere osiepe mabeyo mibiro romo godo mana tok kalo lweny. Nitiere joma beyo mabiro bedo kodi e mesa mana bang' kalo lweny. Nitiere jomigeno mabiro chorore iri mana bang' kalo lweny. Kendo nitiere duong' manyien mibiro yudo mana bang' kisekalo lweny. Nitiere huma maber mabiro mana bang' weche maricho ma jachien omienigo. Haleluya! Weluor! Nyasaye nitie kodwa. Nyasaye ni kodwa iwuoth. Nyasaye ni kodwa iwuotho ma wawuotho. Wadhi ka wadhil ka joma oneno Nyasaye ma ok ne. Idhil ka ng'ama oneno Nyasaye ma ok ne. Kata jochien okelo report gi koni ni ng'e ni gima kama osekethore. Dhil ka ng'ama oneno Nyasaye koni wachno Nyasaye nitie. Nasewuoyo gi Nyasaye wachno ok achak achandrae. Amina. Chieng' moro walamo walamo Nyasaye aeto wawuok dalawa ka watimo chokruok mane wagoyo higa 2020 no. Wadok e piny Rongo. Korka Satan ooro na jayalo moro mondo obi e odwa. Ni Nyasaye ogole obiro gi ujumbe mawacho ni wan marach kabisa onego wuo kodwa. Amen. Wan marach kabisa onego wuo kodwa. Nariembe. Kami Jacqueline ong'eyo, nariembe. Akone ni chungi. Eh, chunge chunge dhiyo. Wasechiemo, chungi. Wach miwachono Nyasaye ok oori nikech an ok alam Nyasaye babagi. Dang' alam Nyasaye ma kawuoyo kode to wuoyo koda kama. Kachako duogo kode to chako kona kama. Ni owuoyo koda ka adhi chokruok e dalani ni gicha dhi nyalore. Kawuok e dalani to chako oro ng'ato mondo obi okwera ni koro ok nyalre. An anyalo lamo Nyasaye ma bagni ma wiye orokni kama. Akwere ni chungi. Chungi dhiyo. Amina. Pok oduogo oda to wiye to kuot ka warome. Ne kia ka gi laindi midiri. Weche ko iti ne weche te ok ji tegi ni jonabi. Ok ji tegi ni jonabi ma Nyasaye oro kuomi. To bende ne we bedo ng'ama chalo yugi ma in ng'ata ng'ata ioro iri. Yesu pake. Nyasaye onego identify in in ng'ama nade to kod wawuoyo kodi onego wuo kodi gi ng'a. Ok ji te. Amina. Ah, be mikoro ne gi jonabi 450. Masiko kone ni biro loyo. To ok olo. Yie gi Nyasaye ma wuoyo kodi. To ka Nyasaye osewacho kama, kik iloki. Amina. Kik iloki ma kata ng'ama nade mobiro kik iloki. Yie ni mane e gima Nyasaye owacho. Yie ni gima Nyasaye owachono ema notimre. Nobed ni kama. Hallelujah. Wachak wanuo kitabu mar Saburi cha mondo waa malo wagone Ruoth erokamano. 49 49 matindo. Awasomo 119 49 matindo. Ka Nyasaye opuonjo ng'ato kaka odhi wuotho e yore, agone rabi erokamano. Nyasaye opuonji kaka idhi wuotho, opuonji kaka idhi dak kode, opuonji kaka idhi kalo mondo igige gigeni, opuonji kaka idhi wuotho. Ng'e ni Nyasaye ni koda. Kamoro amora minyono Nyasaye osewacho ni en kodi. Ng'ato Nyasaye koro watieki gi wach mondiki e kitabu Joshua. Amen. Puonjwa. Penjona maduong' e wach mwabiro somo ni emomiyo asome ae to wagone Ruoth erokamano. Achiel wes matindo wachakie auchiel. Gi ni damigi. Ok ng'ama jaluoro kendo ng'ama nyap. Kamano. Owacho ni bed ng'ama nigi teko kendo ma jachir. Yes. Ok nyal wuok kodi kamano e arawo ka Nyasaye ong'e ni onge lwenje man nyimi. Yesu pake. Ok dwar teko kama nyawo nitie. Muma wacho niya, in mondo ibed man gi teko kendo ibed jachir. Bed jachir. Nikech gima ikawo noting'o joma lich machalo Goliath. To chir ema nyalo dhi wuoyo kaka Daudi ka Nyasaye kone ma to ok oter nyangu. Kata ogangore oduong' to ok oter nyangu. Nyasachwa ma jateko ok nyal kawo pinyruoth mane omiyowa mondo owe e lwet ng'ama onge gi singruok kode. Amen. Kode ok abi weyoni. Mano ok odew kata Saulo ringo. Kodi ringo ringa. Ng'ama dhi e lweny wedewo yiki. Wedewo ni in gi higa adi. Weng'iyo ni in dhaka dhaka. Weng'iyo somo ma nisomogo. Kata kilas yurem wedewo. Gik miremo te owe bedo ni gik matami. Ni ok ibi gi gima Nyasaye osewacho. Bed jachir, Nyasaye wacho kodi. Bed jachir nikech gino. Nyasaye oketo e lweti in ema idhi miyo nyithindi chame. Gima ineno no in ema idhi kele e lweti nyithindi. In ema idhi kele e odi. In ema idhi kele e dalani. Bed jachir. An ok aluor. Aneno jateko ma wan go. Amen. Aseyawo agoga mondo ayany duto mane oyanyo go Ruoth olwar kuoma. Nyasaye mane ochiero Yesu kagole kuom joma otho momiye duong' manyien. Jateko ne ema wan godo adhi ang'eyo ni duong' manyien nitie. Gima pok agike kawuono aneno gi wang'a nyaka gigie. Gima ang'eyo ni ok anadog e liel kapok ogwedha. Ok natho kendo ok natho. Awacho ne Nyasaye ni kata kaseti ma wiyi oting'owa. Nyasaye kik mondo iweya. Haleluya! Aiko Nyasaye ma kata seti ma wiyi oting'owa. Takoni Nyasaye kik mondo iweya. Kik mondo iweya. Gik mwaseneno go dwaro chir. Chir ema dhi miyi kalo gik moko. Wasik ochung' e wang'a yo madongo, jomogangore, joma pianoni mawacho ni ok ibi kawo, joma pianoni machayi makoni ok ibi yudo, joma penji ni to ere Nyasachi nogo, joma penji ni to in mane iwacho no wayudo dak koro timreni, dak koro wane gik mane iwacho go kabiro. Bed jatir, we luor, we luoro weche ma ji wacho ni, we luoro mbaka ma ji goyo kodi. Wach ne Nyasaye ni pod an ka, pod arito kaka ne wawuoyo. Haleluya! Agone Nyasaye erokamano. Par wach mane iwacho na Nyasacha. Par wach mane iwacho koda. Kiwinjo ka gibiro ka giwuoyo, weg weche ma giwacho kuom Nyasaye wacho mane owacho. Ikono ne Nyasaye par wach mane iwacho na. Kabedo piny mos kiwuoyo koda. Weche mwawinjo gi minisat magi e mit lamo. Kibedo piny e tie lwanda kamoro. Koro pi wang'i molo kovi luoki. Ikono jateko par weche mane iwacho koda. Magi e weche mane wawuoyo koda kabedo nyimi. Wechegi nomiyo ayudo chir Nyasaye. Matayo gik mane mondo weche mawacho ni ok abi neno. Gik mane ji wacho na ni ok abi yudo. Nabedo gi yie nabiro nwang'ogi. Kod Nyasaye ni winjo. Gimomiyo aseyie kata nindo ker. Gimomiyo aseyie kata neno taya. Nayie ni gik mane iwacho gin adiera. Mar wacho mane iwacho no. Nyasaye kono Joshua ni koro bed jachir. Kanisa wayie luoro. Mamiyo waringo ka wachiegni yudo gigewa. Jaluoro ringo kochiegni yudo gire. Ka gire ni machiegni monego koro nwang'e koringo. Awachonu kanisa, sama ineno ka lweny biro momedore, ng'e ni giri ni machiegni. Sama ne yamo tugore, mapaka dwa nwang'o yie. Sa onogo chakne ni machiegni gi rach. Sama ineno ka yamo medore, ng'e maber ni giri ni machiegni. Sama ineno ka yamo medore ng'e ni giri ni machiegni. Sano gima dwa ni tim en ni dwa ni med dhi. Dwa ni med sudo tiendi. Dwa ni med chorri kuom ineno ka mach lieleno. Iwinjo nero no. Kama ineno ka mach lieleno. Dwa ni med choro tiendi kuro. Koni kama mach lielene madhiye nikech gira ni kanyo. Kineno ka mach omedore. Ng'e ni koro gini ni e iye kanyo. Donge nomedo mach ne Shadrach, Meshach gi Abednego. Donge gine ni e iye kanyo. Apenji ni ya wuono komo. To mine Shadrach, Meshach, Abednego ringi. Ni magi ni lit ahinya ok wadonjie. Jal manobiro mar ang'wen ni noa kure. Ji ni noneno ng'at mar ang'wen kanye. We gomo ka ng'at mar ang'wen pok odonjo. Aluoro the fourth man. Kama kendo duong' mar Nyasaye nenore. We luor kapok ichopo e duong' mane Nyasaye dwaro. Kama ineno wasigu wacho ni ok nyalrego. Kama ineno mach omoke matekno. Meda meda dhi nyime. Hallelujah. Meda meda dhi nyime we luor. We luor. Adagi luor manade. Adagi luoro. Adagi luoro momiyo mon osegolo gigegi mane onego giyud piny. Ka giringo ka gima nonego giyudi giwe. Eh, kaka Orpa oringo weyo duong', to weyo ne Ruth nyathi ma bang'e. Nikech noluwo, nikech nitie, owinjo huma mar dagi, mong'ado ne rieko ni dog adoga idhi ichomi. Wiluor, bed jachir. Kod abiro loyo, abiro kalo, abiro gik gigena mane Nyasaye owacho abiro yudo, mane Nyasaye ochano nabiro bet meka. Ok apar, kendo ne en owacho niya, ok apar, abedo mangima, ok apar. An nyaka bedo mangima makata jochiende dagi, nyaka bedo mangima. Ok apar, gigena abiro yudo, ok apar, ok apar, ok apar, an angima, ok atho, ok atho, ok atho. Kendo kinega gi wich kuot kaka dinego wuonu, kinega gi wich kuot kaka dinego minwa, ok inega gi wich kuot kaka gi merwa. Ok atho gi wich kuot kaka minwa notho. Ok atho kaywak kaka wuonwa notho.